Services. Happy birthday Ramogi TV. Kawadhi nyime nyako Ramogi Juang pod wantiere county ma Kisumu. Kama ni jopuonje mag junior secondary county ma Kisumu bogo bago ng'anyo ka sirkal ok ochopo dwachgi kalure kod chal marach mar alwora mar tich. Jatend jopuonje mag junior secondary Rikotieno kwayo sirkal mondo ochwal jopuonjrego e skunde secondary ka olero ni skunde primary ma pacho ka pod onge kod gigo madwarore mag chiwo puonj e yo makare. Jopuonjego bende dwaro ni sirkal mondo ondikgi e yo maongirore ka gilero ni jopuonje mane ochuo gudu machiegni ondiki e yo maongirore to mano mane ochuo gudu chon to pod tiyo e yor winjruok. Wase winjo matek e skunde mag primary jogo ok jopuonje ni matek kendo wadwaro ni mondo jopuonje owinj ywakgi. Jonyuol nyaka wuog oko be nyithindo somo to gik ma nyithindo dwa somo waonge gi laboratory, waonge gi classes, waonge gi chalks, gi jopuonj moromo, japuonj achiel nyalo handle subject 14 to en kanyo en kende gini ok ber kata matin. Wayuak ne sirikal ogik kama contract pa oserumo wakia gima dhi timore January. Koro sirikal mondo owinjwa. Chieng' wuok tich tarik 4 wakwayo jopuonj duto ma junior secondary gi japuonj moro amora madigomb riwre kodwa. Wan gi ng'anyo mamuol e Kisumu town kwadhi e offices mag TSC. Kapod wantiere e weche motenore kod